Seneta Ogolla men Seneta Ramogi ni kodwa kairo kama na inya kumiwa sichegi honorable. Kwanza mokwonga ngeni ntiere kago kinyi. Na ntiere kago kinyi. To era main go mene jo pinyo umiyie mondo ibed kanyaka sana. Nekech ing'eni jothurwa be kwa bedo kuonde gi ka ginyalo yudo feedback gik matimore kuonde ma wantie nikech kuonde ma wantie gi gin kuonde ma wantie e logi. Watie e logi koro ka thuolo yudore ni mondo wago mbaka kodgi to mage yore mage yudo go feedback moa kuomwa. Wan bende wanyiso gi pek man kuonde gi wadwoko negi to gin be wajiwo gi e tije magitimo. Kamano gima licha ahinya sani makoro chapo gi un kaka senators ni to counties ochomo kanye ombulu nyobiro mondo umed counties pesa obed bilion 407 ugo ombulu ataro kore ni bilion 385 governors koni counties digo kor to un kaka senators untie counties ochimo kanye Trevor kapok wadhi kuma counties ochimo to miya thuolo mondo mos oganda wa joka Ramogi no imore duto kuonde ma untie ang'eyo ni koro utieko tijeu bang' tiyo matek odiochieng' mangima nikech ing'e ni koth chwe thurwa jothurwa be gin joma tiyo matek koro gisetieko tich koro warwako gi e mbaka mwadwa goyo to Trevor ipenja penj makare kendo en penj ma an bendo maka kaka senator nikech ing'e ni senate en od bura mane jopiny oketo marito ber mar county to gi sirkal mar county. Tich mas senate en go en ng'iyo ni county dhi nade, en ng'iyo ni county onego bed gang'o, en ng'iyo ber madhi e county nikech sirkal gin ariyo mamalo to gi mapiny. Trevor, counties ok dhi maber. To kendo adwa nyiso oganda wa ni counties ok dhi maber. To en gima chalo plan maduong'. Kapok wang'iyo gima timore sani, to mondo wanyiso oganda wa ni mondo giyaw pachgi. Kwa dhi historia machon, ok mae mokwongo mochake counties. Chon nosechak regional governments, to ma be kaka noneg-gi. To be oganda wa mondo ng'e ni jatelo mantie sani ma wan be kaka jo-Azimio kwa morgo to wang'e ni gin bende ok gimorgo nikech ging'e kaka nyodhi en ng'ano ma kanikelo devolution nokoero devolution. Omiyo gik matimore duto te Trevor ok gitimre e yo maber nikech waneno ni nitiere plan ma jatelo nigo kaachiel gi joge mondo githung counties mondo counties mos ka gombogi mondo gore piny. Ang'o momiyo awacho kamano? Awacho kamano nikech e pesa ma koro idhi chiw masani mipenja mang'eni koro kelo wach to kendo kaka wan senators ok wamor nikech counties wan ambassadors me counties ka gimoro ok timre maber matiende ni gino duogo kuomwa wan kaka senate nyocha nitie figures adek. Figure mokwongo Council of Governors no propose ni mondo wamigi bilion 425. Commission of Revenue Allocation no propose bang' timo kwan-gi ni wamiyo counties bilion 407. Treasury through the National Assembly nyocha propose bilion 385 makoro kelo wachni. Ok okelo wach kende ne jopiny to kelo wach ne nyaka wan senators mek Azimio nikech jopiny kaka nyogini odhi ageno ni usewinjo ni wan gi senators 22 manyogo kura katamore ni counties ok nyal mi pesa. And magi senators moa Tanga gin senators mag Kenya Kwanza government. And mano nyiso wania ka gin e sirkal giwuoyo ne jatendgi. Ang'o momiyo awacho ni giwuoyo ne jatendgi? Nikech wawinjore kodgi. Wan nyaka gi committee mar finance and budget mobedo piny mong'ado wan gi a report e senate moa committee mong'ado ni wadhi miyo counties bilion 407 mokelo on the floor ma jalup jakom ema move that motion. Jakom mar budget committee iluongo ne Senator Governor Ali Roba. Ung'e ni Governor Ali Roba gini nyocha gin jo UDM mane jo Azimio to bang'e ng'ama koro telo sani nong'iewo gi modwoko gi korgi. Koro ma committee gima committee owacho e parliament committee tiyo on behalf of the house. Koro committee osedhi ong'ado mokelo e parliament ka koro ikelo oluongi gi kinyisano momigi order ni ok gidhi choro pesa mwawacho no gidwaro ni mondo gichiw
bilion 385. Trevor mane momiya wacho ni sirkal masani onge goodwill gi the counties. Ineno ka counties sani kedo motegno mondo mi ne wakedo. Kendo adwa nyisi ni ne wakedo. Ne wakedo nikech kane ok wakedi ne gilowa gi namba. To adwa ni mondo anyis be jopiny kaka namba ne donjo mondo lowa. Kane wadonjo Senate, Azimio ema nyiewo namba gi ng'eny. But nikech ng'ama koro nie telo ni, wakwongo nyiewo jo UDM motelne gi Ali Roba, kato nyiewo jo Jubilee. Jo Jubilee gi no jo Azimio, UDM ne jo Azimio, matiende ni koro namba wadong' ang'owa matin. Ung'e ni iye kacha wawacho, wabro wacho te, wabro debate te, to giko en nigo kura. Omiyo koro ombulu emanolowa, to ombulu manolowa jopiny nyaka ng'e ni en ombulu motelie gi jo Kenya Kwanza government. Mage e jo asik devolution. To un kuwuoyo